or parents ibu nyithindo walo the same josiasa mag okokogi ema miyo nyithindo gi pesa gi take advantage of nyithindo gi to gi miyo gi pesa koro ng'ane ka wuoyo te ewone it's wrong. To king'iyo matut be kanisa be osekwedo inyruok ma osebedo e ndalo mag ng'anyo motegno. I think ne kanisa osewuoyo moromo mokwongo gimone ging'e mata ang'e ng'won koda I don't blame the media a bit but positively nikech iyudo ne ka kanisa chung kata kana chung ayalo an gi congregation maduong' every Sunday kech every Sunday kama madhiye to wan gi big congregation ayalo wach maber mar kwe ing'eni onge jamedia mabiro capture gini one is same function ayalo injili mar kwe mara ni media ok bi ka focus to mara ka en jasiasa mayanyo ng'ato mane mag focus are you getting it omiyo the public they are not getting that coverage ni are not getting the perception ni kanisa is actually because media is not giving them that opportunity to listen to the voice of the church. Media would rather listen, cover the politician. Reason to Unimungeyo. You may penjo no nikech Jatend Arita Kipchumba Murkomen manager CS mar interior. Nitie gima nowacho kae ndiye wach mar kanisa gi kwedo lweny mosebedo katimo. Winja ne gima ne Kipchumba Murkomen owacho. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation. I think CS Murkomen and omer. I have to watch Giduluma Kamano. Omer the power. Police mo wegi kino kwa defend gi. Be nyathine mo runti ba police. Ange udionge. Police gi gini nyathendwa. Police gi gini ngono gi gini wetewa. Police na wacho ni kagi moro ka ngato timo gi maber. I will defend. To ka chiu gukinyi taydo mnane ka rengo gi mtoka. Tom Toka ni chungo for flimsy reasons. Onge gimo michungo mtoka ne mtoki ni enadi dakane ka gine chal kamonden ere gimoro maingo. Ka all the time all our interactions iyudo nane gimoro ma police duari kuomi eno duaro either pesa or ido maki or how can I defend that action? To ka police otimo maber, why not? I will defend. Gine manyaka gi demonstrate themselves. To kenyal book ni poko neno police mar Anglican gine bishop mar Anglican bishop and only mo Anglican pile oneno ka ko wuega. Wacho ni poko neno kuwacho ni police mosebedo ka hinyore ng'anyo pok giwinjo ko wacho ni police go konego hinyore ukwedo wacho no motego. May I tell you nyocha Meru. Dogi ng'anyo nitie. Neno police mane gutho na gi ji church